Erokamano ahinya. Koro wang'e anena kalenda ma bende IEBC nochiwo. Akeni engineer kachako kodi, kineno kalenda ma bende koro timelines ma IEBC nochiwo, korka kodi kaka jalar kar chung' od bura mano ma Ugunja, ineno e yo machal nade? Timelines an ayiego nikech kaka jo Ugunja wasebet more than a year without representation. Mano ok onego bed ni timre any constituency. Nikech mano bet ni wan higa achiel wasebet kwaonge mesa mar pogo mwandu, mesa mar tetea ne jopiny, mesa moro amora waonge. To timeline no bende en a challenge to our parties, ineno. Nikech normally king'iyo nominations mag general election, iyudo ka nitie time, nitie mwanya, nitie pengo moro kanyo ma ng'ato nyalo dhi party moro kata ng'ato nyalo dhi independent. Lakini this time round, because of the timelines, sani kidhi party, tidhi party nikech ichung party. Onge yo mar dhi independent nikech nyaka ibed partyless 90 days to elections. 90 days ose, one less than 90 days right now. Manyiso ni mani kamana kaka Jokasipul wacho ka ni party nyaka bed serious kendo nyaka watim gima is fair to the electorate and fair to the candidates. Nikech ng'ato keto pesa kendo ng'ato campaign to ng'eny ji ywak ni gipenjo ni ZB to ma koro in popular ni wang'e ni idhi yombo tidhi mayi certificate. Apenjo ni idhi maya nikech ang'o? Ni dong' imaga ji. No, but aparo ni party ong'e ni the next elections are 2 years around the corner. Watimo by elections gima en like mini, mini elections, then wadhi yiero ma 2027 in 2 years time. Gini dhi bet party nyaka pim ratil kabisa yiero modundo ni nikech gima dhi timre on 27th November kod nomination matimo in 3 weeks time dhi determine kaka party dhi idhi ne in 2027. Koro aparo ni party, an aseloso gi jo party madongo go, party dwaro mondo gitim adiera maka jopiny dwaro. Kendo an gi geno maduong' kabisa ni party dhi timo gima dwarre kendo ng'ama jopiny dwaro ema party dhi mi certificate. Mondo ka party dhi election ma 2027, party obed stronger nikech gidhi ng'iyo ni ai Ugunja kacha ne watimo by election, party notimo gima dwarre kendo ng'ama jopiny dwaro ema noyier. Kendo gidhi ng'iyo ni e Kasipul kacha ne watimo by election, party notimo gimidwaro kendo jopiny ema ne oyiero ng'ama gidwaro. Kamede matin en sani party nyaka bed very keen kendo jopiny olony, opogre gi chon, jopiny olony kendo jopiny pimo kendo jopiny neno kendo jopiny neno bade moko matemo wuok oko mondo omigi ng'at mok gidwa. Jopiny dwaro ni mondo wegi. Ka in Nyasaye nokonyi bo bi ichopo kamo, chop kanyo, dhi mbele kuma intie, we jopiny kendo oamua ng'ama gidwaro. Mano e gima jopiny dwaro, mano e gima ywak mawinjo kuonde te mantie go by elections. Erokamano.